Ang'o momiyo chwo matinde lae ot, Slay Queens? En adier adundo ni chwo matinde oluor wuok oko gotieno kendo maendi chwe gichwe ma gilae e mkebe to gipande bwo kitanda. Moko be nyocha aneno kolande e, e gazet ni nolae mkebe kasto odhi opande bwo mesa. Koro magi gin gik maduoko nyadhiwa chien kaka onagi kendo nyadhiwa koro onge, waonge gi nengo e boma nikech chwo mang'eny osebet maluor. Koro ka wawacho ni wan gi chir, tiseluori la e ot, ma to koro wadhi kanye? To gima mano to ok lich. Gima mako chunya momiyo achuna ni nyaka alose wach joma chwo mala e ot e, e mkebe ei ot gotieno en ni iyudo ka nyathi kulayo kata e kom matin to en isu kendo nyathini inya goye marach. Inya goye ma okonye gobila to nyathino nya kata wito ngimane. In sama ilaye mkebe ni dak nyathi goyi. Joluo. Erokamano adundo.